ka watieko twak okinyi ma kawuono. An gi thuolo mar dakika achiel mondo watigo dwa duto ka watieko. Erokamano ahinya Cleo, wasebedo kwawuoyo weche mag ekonomi mag Kenya kaka chalo, wasewinjo pach jo piny koa e gwenge mag Migori nyaka mag Siaya. Adieri ekonomi mar Kenya ok ber ahinya, to wan kaka jo matindo ma must leave this economy in a better state ne nyithindwa mabiro mbele. We must look at ways mwanyalo konyogo kata gi paro mondo mi ekonomi ma piny obede e yo makare. Mokwongo, anyalo mana jiwo sirikal ni kuyie ng'iane uru weche mag transparency and accountability. Gope manego jopiny gi gin gope mamoko ok wanyal wacho historia gi. Deu nyiso jopiny wakawo gowi ni twadhi timo kachiel ariyo adek, seche mwadhi chulo gowi go ok wanyal bedo gi problem. Kata counties wa kopo ni omiu pesa inya yudo kata ni wuoth achiel kende Cleo, national government ibiro ni okawo delegation ma million meche, to wawacho ni economy tek. Ma counties ibiro yudo ni ji be wuotho gi million meche. Wang'iye uru kaka wa prioritize development opportunities mag jo piny mondo mi wayud opportunity kata kwa chulo ushuru economy obede yo maber. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya CP Evans Ogutu. Kenneth Okwaro, wach mari mogik. An adwa kawe kuom wach